akawo thuolo machielo e okinyi maberni e odiochieng' ma kawuono ma Nyasachwa olosonwa mondo ago erokamano mokwongo ne Nyasaye kuom medowa kinde gi ndalo kod sa, kendo ne joodwa duto te ma oyudo thuolo mondo giwinjwa kuom yamo kuom wach ma Nyasaye oorowago. An owadu Reverend Robert Jubai mar kanisa mar Maranatha Faith Assemblies, arito kanisni mag Nyasaye e bwo Kisumu East ka. An kod wach ma Nyasaye orago gokinyi sani mondo mi ashare kod jowete, kendo yienauru mondo asom wach moro mondiki e Johana Injili 4:28 kod 29. Gin weche machuok ahinya. Dhakono noweyo dapige kanyo modok dala, odhi owacho ni joma chuo niya, biuru une ng'at mosehulona gik moko duto ma asetimo, bende dobed Kristo adier. Amen. Yiena mondo alam. Ruodhwa kuom nying Yesu Kristo, erokamano kuom thuolo maber mar okinyi masani. An kaka giri mar tich mondo ahul pachi ma in go kodwa gokinyi sani ne jowinjowa kendo jonenowa duto te. Yie lorie wachni, kang'e ni wach nyalo gwedho ngima ng'ato kendo nyalo loko ngima ng'ato. Alami ka yie ni dhi timo e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Basi ago erokamano nyadichiel. Wach masomo wuoyo kuom story mar muma manotimore e ndalo mane Yesu Kristo odak e piny kaka dhano. Muma wacho ni nowuotho mogik e piny moro mar Samaria. Ka nogik kanyo, to gimomiyo no obedo kanyo kooro jopuonjre mondo dhi mbele ne odhi ong'iew chiemo, nikech noyudo ni nitie dhako monego radgo modwa loko gire mar tich. Agone Nyasaye erokamano. Nitie gik mang'eny ma thuolo ok nyal tama mondo adog chien mondo aler. Nitie discussion mane Yesu nobedie gi dhakoni. To kama agikie masomo wacho ni dhakoni noweyo dapige kanyo, kae to dok dala. Noweyo dapige e dho yawo to dok dala. Odhi timo neno kuom gima owinjo moloko ngimane. Message ma an go gokinyi sani ni iwinjo inyalo weyo dapigi piny nikech nitie gima ber miyudo midok go dala. Mama ni neni kod weche mang'eny manoting'o mane sando ngimane, kendo nen dhako mane okadhe wich kuot mang'eny. To mae momiyo kata mana sa mare mar tuombo mar umbo ne ok onyal dhi umbo e sama ne mon momoko dhi e umbo, nikech ne en dhako man kod wich kuot ma nyinge nosebedo kokethore. Ji nosiko kawuoyo wiye, omiyo nok en dhako machiegni kod ji. Nonyalo timo gik moko kane ji osetimo. Ne ober neno ni ber mondo tim gik moko ka en kende molo timo gik moko ka en kod ji. Wich kuot manokadhe nopoge kod ji. Tago erokamano ni wan kod Nyasaye manenowaga kuom gik mawakadhe. Nyasaye nyalo nenowa kuom gik mawakadhe, to en Nyasaye makata koseneno kuom gik mawakadhe to ok ojwang'wa kendo ok owewa. Yesu noneno gik ma dhako ni kadhe, emomiyo nodhi mobet ewi soko mar Jakobo mane okuny mondo joka Jakobo modhie. Nong'eyo ni dhako no biro kanyo, nong'eyo nodhi rado kode mondo mi okony dhako ni. Muma wacho ni sama dhako ni nobiro, negibedo kod engagement mar twak, kendo negiwuoyo manegigik e kiwango ma dhako ni noneno adier ni maendi en Mesia. To sama nogik e kiwango mar neno Yesu kaka Mesia, to ndiko wacho ni noweyo dapige kanyo. Adwana wach ne wan, nitie dapige mwawuotho go moting'o kit ngimawa, moting'o gik mwakadhe, moting'o ayany ma ji yanyowago, moting'o achaya ma ji ochayowago, moting'o mirima ma wantie go. Gin gik mwanyalo wuotho go, nikech adwana wach ne jowinjowa kod joneno duto ni ng'ato ka ng'ato nigi dapige. To dapigi no oting'o ngimani, oting'o kaka inenori nyoro, oting'o kaka nidak, oting'o kaka anyuola ni en, oting'o kaka un joma ok nyal, oting'o kaka un joma ocha, oting'o i kaka chi liel.
minyalo wacho ni an chiliel lan danyala ngo, anana daka ni, anana makada somo ka somo ni, anana mae family marachie ni, anana ni danyala ngo. Mago gik maka ng'ato nigo to wuotho go to soe da pige. Dhako cha ne ni kod weche mane wuotho go to wuotho kodgi to gigo chande koonge kod kwe. To sama norado gi Yesu gur Nyasaye, ma Yesu no wuoyo kode, ma Yesu owacho ne kit ngimane, to ndiko wacho ni noweyo dapige kanyo modok dala. Amen. Noweyo dapige kanyo modok dala. Odhi bedo janeno kuom jal moradogo kod gik ma jalo otimone e ngimane. Ka ng'ato rado gi Yesu to ngimane nyaka lokre. Ka ng'ato rado gi Yesu to dapige mosewuotho go kuom ndalo mang'eny, kata obed dapi moting'o achaya, kata oting'o sigu, kata oting'o wach manade, dapigno nyaka we. Adwa na wachni ni romo gi Yesu miyo ng'ato yudo ngima molokore. Ka ng'ato rado gi Yesu, ngimane nyaka lokre. Kaka nyo neno nyaka lokre. Dhako cha nonenore ka ng'ama cha, ng'ama ngimane orumo, ng'ama ne ni kod wich kuot ma ok nyal moso kata chuor ng'ato, ma ji neno ni komoso chuor ng'ato to ngima dichuogno okethore. Sama norado gi Yesu, ndiko wacho ni noweyo dapige kanyo to dok dala. Ka ng'ato rado gi Yesu to ngimane nyaka change, kendo ibiro po kobedo janeno ni an nyarado kod Yesu. Ok inyal bedo janeno mar Yesu ka dapigi podi wuotho go dang'ni kod koni, nikech dapigno ni mantie weche mikao tisoyo, weche ma jachien mi tiwuotho go, weche ma jachien mi tisoyo kanyo. Dhako no norado gi Yesu to noweyo dapige kanyo. Gik momiyo ji mang'eny kata ndalo ni ka unwong ka nitie challenges kata keny mwadakie, en nikech wawuotho, yes, walemo, yes, to wan gi dapige mwawuotho go. Rapige go wuotho kodwa. Walemo to wan gi sigu, walemo to wan ga chaya, mon lemo to gicha chuogi, chuo lemo to gicha mondgi, nyithindo lemo to gicha jonyuolgi. Nikech ang'o? Gin gi dopige ma giwuotho go. Ka ng'ato orado kod Yesu, ma chunye orado kod Yesu, to obiro po ka dapigno obiro we kanyo to dok dala ka en ng'ama nyien, to chako bedo janeno kuom gik ma Yesu Kristo timone. Dhako no nobedo janeno gima Yesu Kristo timone. Nodhi wuoyo kod chuo. Akia gimomiyo mama is very specific ka wacho ni no wuoyo kod chuo. Yes, no dhi wuoyo gi chuo, ma no wuoyo gago e secret places, no chomo gi publicly. Odhi wuoyo kod go koni biuru mondo une jal mose ng'isa tibe na duto te, nyaka be ni en Mesia, do chal ni en Kristo. Ka ng'ato rado gi Yesu to ngimane lokore, to bedo janeno kuom Yesu Kristo, kuom gik ma Yesu Kristo timone. Sama dhako norado gi Yesu, dhako mane ji paro ni jachode, dhako mane keny ne obam, sama norado gi Yesu dichuo makare, ngimane no change, ngimane no lokore, no chako bedo janeno, no chako ulo gik ma Yesu timo. Nyasaye nyalo tiyo mana gi ng'ato mobolo dapige piny. Iwinjo, ji mang'eny gombo mondo gibed jotich Nyasaye, mondo Nyasaye oti kodgi. Nyasaye ok nyal tiyo gi ng'ama pod wuotho gi dapige. Nyasaye ok nyal tiyo gi ng'ama pod dapige ni e bathe, ma ka ng'ato nyocho yanye to mano kao osoyo. Gima ne ng'ato timone marach, mano kao osoyo, okao nyiego osoyo, okao weche moko osoyo kanyo. Mano ng'ama Nyasaye ok tigo. Nyasaye tiyo gi ng'ama orado gi Kristo to weyo dapige piny, to chomo koni asenwang'o ngima manyien, nikech ondiki e ndiko mar Jo-Korintho 5:17 wacho niya, ka ng'ato obedo kuom Kristo to chwe ng'ama nyien, gik machon osekadho, gik manyien osebiro. Omiyo adwa na wach ne wan ni romo kod Kristo en gima lich miwuoro, nikech omiyo ngima ng'ato lokore, omiyo ng'ato dak e ngima ma Nyasaye dwaro. Ji mang'eny gombo ni mondo Nyasaye ogwedhgi, Nyasaye oting'gi malo, to ngimagi to ok ni kare. Ng'ama nyalo keto ngimani mondo obed makare en Yesu Kristo wuod Nyasaye. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength?
Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Erokamano jowete, arwako weth tielo mar ariyo mar ujumbe mar weda pigi, kendo akawo thuolo ni kendo mar gone Nyasaye erokamano, Nyasaye mosebedo jakorwa. Nawuoyo kawacho ni sama ng'ato rado kod Yesu to ngimane nyaka lokre. Ok inyal rado kod Yesu ma ngimani bed kaka nyoro kata kaka nene. Ngima Yesu en ngima, omiyo ng'ama rado kode nyaka ngimane lokre. Mondo mi ngimani lokre, nyaka iyie ne Yesu Kristo mondo obed ruodh chunyi. Mondo ngimani lokre, nyaka iwe dapi manyi wuothogo chon, nikech dapino mana kaka nasewacho ni en gima ng'ato wuothogo, to kan nitie gik mokano e dapigno ma ngima chokone to kano kanyo. Dhako cha sama norado gi Yesu noweyo dapige kanyo modok dala ka en gi ngima manyien. Today, kawuono wan gi ngima ma ji mang'eny, ngima gi sandore, yawuoyi matindo. Nitie challenges kata e keny ma wantie. Wan gi challenges kata kundewa mag tich. Ji are so frustrated. Gineno ni ok ginyal. Piny ni onge ng'ama ok nyal. Piny ni ka in gi Yesu Kristo tinyalo. Nikech Yesu Kristo ema ni kod ngimawa. Dhako cha ne ok nyal ng'eyo ng'ama en, to sama norado kod Yesu Kristo, to ngimane no change, mobedo a very powerful evangelist. Noomo chuo duto gi dala mar Samaria, ma ji duto noyie kuom Yesu Kristo. Nyasaye nyalo tiyo kodi, in mineni neno ni ok inyal no. Kidhi adhiya ir Yesu wuod Nyasaye, mi drop gik moko duto te, mi wacho ni an kora chiwora e lwet Yesu. Nyasaye nyalo tiyo kodi, mi bed ng'ama lich miwuoro. Nyasaye nyalo kawo ng'at manyap, to ka ng'ano yie kode, to Nyasaye nyalo time mobed ng'ama ratego. Gideon ne ng'ama ok nyal. In fact, ka Nyasaye noluonge dalagi, to owacho ni Nyasaye ni an ng'ama tinie moloyo. Dala webe dala marach rachie moloyo. To Nyasaye nokone wuothi, idhi res jo-Israel gi teko mathin ma in go no, adhi bedo kodi. Nyasaye nomiyo Gideon oreso jo-Israel bet jo-Midian, ng'ama ne rachie. Nyasaye nodonjo e rachrachne no, moteme obedo jalweny mager, jalweny man kod loch. Awacho ne ng'ama tin ka, kik lose hope. Bi ir Yesu Kristo mondo Yesu losi ng'ama no ketine mondo ibedi. Satan nyalo muli gi lwedo marach, makata gima Nyasaye no koni mondo ibedi ok inyal nikech lwete osemuli. To gidhi ir Yesu, to onyalo chako chweyi kendo, onyalo chako losi kendo. Kawuono ji kadhe lwenje mang'eny, kineno gik matimore, mara sijui chuo gore gi mon, marriages are breaking left, right and center. Why? Nikech Nyasaye onge gik ma ji timogo. Kata obed mana keny ka Yesu onge, ok orwakie Yesu, to keny no ok nyal dhi maber. En keny man gi lwenje, en keny man gi piem, en keny ma jomoko end up ni moko dichuo nego dhako, kata dhako nego dichuo. Adwa ni mondo advice jothurwa. Wayieuru mondo Yesu Kristo obed ruodh ngimawa. Wabedu yie mondo Yesu Kristo obed ruodh chunywa. Waluonguru Yesu e dakwa. Kawuono nyithindo ok winj jonyuolgi. Gik ma ji nyuol wach nyithindo neno mani mago fuwo. Iwinjo kijana, adwa na wachi, ondiki ndiko mar Jo-Efeso 6:1. Wacho niya, un nyithindo, luoru jonyuolu, kendo winjgi uru, nikech timo kamano en gima ber kuom Ruoth. Nyathi mondo winj min gi wuon, mondo ndalone omedre, kendo mondo mi one maber. Winjo jonyuol kelo weche ariyo, kelo ber ng'eny mar ndalo momedore, kod ber midakie ndalo momedni no.
and it is for your own benefit kiluoro janyuolni. Biro miyo wadongo kaka joma Nyasaye dwani mondo odongi kendo kel ber kendo kel duoko makare e society kuonde ma Nyasaye oluongowa. Omiyo adwani mondo ajiwwa jowete, we wuotho kod dapigno werigo, kata ng'ato nomau lo, weri gi wachno. Nitie gik ma Nyasaye okanoni mbele. We bedo ng'ama paro gik machien, kisiki paro gik mosekadho. Nyasaye nitie manyalo losi mibed a miracle in the community kama idakieno. Agone Nyasaye erokamano, nikech onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Dhako cha noweyo ndope mar pi. Sama noweyo ndope mar pi, nochomo Yesu, to nodok dala modhi otimo neno kuom gik ma Nyasaye osetimone. Adwaro wachi, Nyasaye, gimomiyo nyaka idwar Nyasaye, nikech Satan ok mak ng'ama nyap. Satan mako ng'ama tek. Satan mako ng'ama ni kod potential. Kisomo ndiko mar Mariko 5, wuoyo kuom jal moro wuoyi moro mane jochiende odaro dalagi. Ka jochiende otero wuotho bayo koni gi koni. Sama no bayo kuno, ne otek ma ng'ama nyalo tuwene onge. To sama ne orado kod Yesu, ngimane nolokore. Sama ngimane nolokore, notuo, nodwa wuotho gi Yesu mondo olu Yesu. Yesu nokwendo dog dala mondo idhi nyis jodala gik ma Nyasaye osetimoni. Ndiko wacho ni ng'atno sama nowuok kanyo, nodhi mobedo janeno e taonde 10 kotimo wach kolando gik ma Nyasaye osetimone. Emomiyo Satan ok mak ng'ama nyap. Satan nomako jayalo mayalo e taonde 10. Omiyo kineno ka Satan omaki, to yo minyalo wuok go en ka ng'ato oyudo tudruok makende kod Yesu Kristo. Omiyo adwa najiwwa ni uwinjo, piny ok nyal dokie maber ka Yesu onge. Ngima ma Yesu onge en ngima mofail. Kati bedo ni jamoko to Yesu onge ngimani, it is a failed life. Life without Christ en ngima mibiro temo ndi to ok bi wuokni. Omiyo adwa najiwo waduto ni mondo wadhi ir Yesu Kristo, mondo Yesu Kristo mondo loswa, mondo wabed kaka odwaro. Omiyo e thuolo ni adwaro ni mondo alam kodu Nyasaye, to kapok alamo tarwako duto e chokruok maduong' madhi bedo go mar Easter mar igani e dala mar Simboi molos kod Maranatha Faith Assemblies e bwo Kisumu East. Arwako ukuno duto te chakre saa 4 okinyi chieng' tarik 5 nyaka saa 7 kwa bedo kanyo e nyim Ruoth ka wawinjo gik ma Yesu olosonwa, chiwo moloso maber mondo wacham kendo wamethi ka wanie nyime kwagone erokamano. Adwaro ni mondo alam kudu Nyasaye mondo mi ogwedhwa together. Nyasaye maduong', chunya odendi kendo chunya opaki kendo chunya oluori. Erokamano e tielo mogikni kimiya nafas mondo awuo kod nyithindi. Ing'eyo pek ma ji kadhe, kendo ing'eyo dopige ma ji oting'o, ma ji wuothogo, mosemiyo ji chandruok gi lwenje kod achiedh nade, momiyo jomoko geno mane gin-go, genogi oselal. To kawuono aoro wachni man gi teko mondo wachni odonj e chuny dichuogno, e chuny dhakono, kendo wachni mondo losgi, nikech ang'eyo ni ka wachni orado kod chunygi to dopigego biro lwar. Tie tich manyien mibiro chake ngimagi kaka ni timo e ndalo mag muma. Aketo gi e lweti, aketo kenywa e lweti, aketo nyithindo ma joyuth e lweti, aketo jodongwa e lweti, aketo josiasa wa e lweti, ji duto te kuonde ma gintie aketo gi e lweti. Alamo nyaka ne sirikal mar Kenya mondo kwe obedie. Nyasaye maduong', wachomo yiero, rit Kenya, kiriwe Kenya chak dhi e kiwango moko manyo kadhe kinde manyoro. Nyasaye maduong', ritwa kendo miwa kwe, nikech alamo ka yie e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.